Mantie jara Malulu TV, maendi en cheno mar kuku mar wach mikelo ni kine ka kinde kod Anje Folombaka. Odiochieng' ma kawuono ntiere kod mheshimiwa ma bende en MCA mar Kisumu North Ward. Abro miye thuolo mondo mi onyisu nyinge kaito wabro dhi nyime kod twak machalo kamaendi kod warango weche mopogore opogore madhi nyime e piny mar Kenya. Weche gweko makedo kod mibadhi, weche gweko mag rango kaka moloyo jotije mag piny owacho dak kata lifestyle audit kaachiel kod weche mopogore opogore motenore kod weche mag budget kod neno ni ngima mar jopiny obedo mayot. Arwaki studio. Erokamano. Moso ganda maneno Lolwe TV. Jo waduto ganda waduto moso udo kweuru. An gi nyinga iluonga ni Elisha Jakoraro. Yes. An engineer by profession and MCA ma Kisumu North Ward. Erokamano ahinya Medusa kendo sani koro in MCA. Wakwongo congratulate kuom okang' mano kaw kod oganda ma Kisumu North mar yieri nikech in MCA modonjo e okang' mokwongo. Erokamano. Ka wachako to mi honorable Elisha Jakoraro, nyisa ni to budget manosom kod rotich mar $3.6 trillion kod wiye. Un kaka MCAs ma bende oyier kod jopiny noneno budget ni iri nade? Atua ma Kenya osegoyo, anya wacho ni ok rach ahinya in terms of comparison ke compare gi pinje mamoko. But budget masani iyudo ka chalo gima noko favor jogo ma onge godo. Jok miluongo ni the low earners kata joma are poor, jok ma living below the dollar level per day. To king'iye economically to gik ma budget oketo kaka the big four agenda gin gik ma koketo tim adieri makende en ni Kenya nyalo lokore machop kama owinjore. Luoro mantie en ni kinde mang'eny kosego budget to iyudo ka implementation bedo maonge. Ka luor mar wacho ni kuom ranyisi sirikal mokadho mar 2013-2017 nitiere weche manowach manoket singo kaka laptops mane dhi e skul. Kani winjo gima nitie tok wach no to en gima nyalo bedo maber mondo ji chak somo ka bedo digital. To mondo ketie tim no kawo kinde malach. Ineno standard gauge railway king'i en gima ber kabisa. To kitime tiyudo ka samoro pesa mitime go bedo mang'eny kata ka kitime kelo penjruok mang'eny, questions mang'eny. Koro luoro mantie en ni the big four agenda nyalo bedo kata mana gimoketi mar kata loso pesa moro ne jok moko mathin. To ne ng'at ma understand economy, gichako keto tim nyalo golo Kenya e level moro makete level mamalo. Ikruok nyaka dhano ikre ne winjo mapek. Kech pinje molony kidhiye tiyudo ka bech gik moko ok yot. Nyaka bech gik moko bed malo. Kendo kinde ma Kenya ne bed ni koro ok gidwa depend kuom donors, nyaka yud ka bech gik moko dhi malo. Tiende ni uchako develop, uchako bedo joma ritre gen. Tabu mantie ni joma nigo Kenya thin, joma onge go mang'eny. Koro ok wanyal move dichiel, onego bed ni wa move mos. Miyo budget no en 50-50. 50% it's very good. 50% en gi weche moko. But ang'eyo ni kaka piny dhi, ka MPs ma wan go timo oversight maber, to Kenya bro lokore. To omenda ni eri bi yud kure mo bro fund go budget ni nikech ano kama indie ywak mani pek ahinya ne to moloyo jod bura mag mobalo kod piny owacho kaka un ma kaneno kotelnu kod John Badi menje komaru mar ODM wacho ni kuma idwa gole omenda ma finance budget machalo kama ok gine iparo nade? Sani ok wabala nyanya waseyudo handshake. Waseyudo handshake. Koro ok wabala. Koro together. But no chako wacho Mombasa ni podun ni opposition. Mano wacho mana nyoro kain. Mano ko chopo 2022. Pod wachungo ng'ato. Pod wadhi mbele. But sani wawinjore ni nyaka jiti kamoro achiel wang'iyo gima nyalo konyo ganda. Lakini nu penjo ni pesa ni dhi wuok kanye? Penjo no ber kabisa kada an pod apenjora. Nikech ok ndeka wan gi trillion adek. Yes. Giwiye. Trillion adek giwiye ni. Iwacho ni trillion achiel gi dire idwa gol kuom osuru. Mikaw kuom japiny. To king'iyo record, osuru pok ochokore ga machopo e kiwango makamano. Kendo ni wadhi bedo gi deficit. To kendo wadok kendo e holo. To sani iyudo ni atamalo 50 gi wiye mar budget. Sani gin gik mi iholo. To ma ketwa e gope nikech higni 20 mabiro. Inyini mana gi gowi. Nyathi monyuol kawuono nyuol ni tip to en gi gowi. To konego bende wadhi kama. Tax bende ka ng'eny to samoro miyo dongruok ok bedi.
nikech iluor kichako kata mana wach ni manufacturing industry. Kuom ranyisi osiepna moro matimo engineering ne penjo ni nitiere gima iluongo ni bottle trap mar ikete e sink kata e choo ma trap yugi kik dhi e sewer line. En gima inyiewo siling 50 mowuok e China, molos Kenya ka en gimoro siling 100. Koro nopenjo ni ang'o miyo gino ok nyal los Kenya kama ochimo yo. To kwako kwano wayudo ni dai kende maloso gino gi technical institution en $1.5 million to gin 7. Koro mondo ilos gimi tieke en gimoro $50 million. Pok imede tax. Wach mar stima kawo chiegni 40% mar pesa mitiyo godo. Koro iyudo ka mondo gigo dhi maber, sirikal nyaka koro goji osuru mamalo. Sama goji osuru mamalo ji ringo. Ng'ato wacho ni retiende mondo anyiew gima Kenya minyiewo siling 100 to China okelo moro siling 50. Sama waje China kelo ni gin gikelo direct to giuso. Koro ng'ama uso chama yudo ohala. To jok matiyo mondo iki matimo tijni ma ng'ato choro maka tim dai kanyo cha mago onge. To magi gimonego obed ni Kenya encourage mondo mi waket local industry odhi malo. Koro luoro en nitie ni pesa ni dhi hole oko. Sama ole oko. Ka ole oko. Already wan gi gope mo bende. Usuru dhi malo. Sama usuru dhi malo, raia ma hinyore. Kamano. Diparo nade kinde ka kinde iwacho wach ni eri mar olo, to bende sani neno ka weche oket matek ahinya. Midwaro ni kata chief accounting officers mondo mi obed tenge otimnegi nonro. Waolo to omenda bende nitie malala ahinya. Ma nyiso nade? Waolo to at the same time omenda bende lala kendo mang'eny. An wach mar audit ni lifestyle audit and personally go opinion mara kaka Elisha Jakoraro ayie kode. Nikech en adier ni waholo to pesa ok dhi kama owinjore. Akia ni sekawo thuolo ming'iyo kawo kata mana the local government, the county government. Kidhi iyudo ka jogo maloso gimiluongo ni BQ, samidwa tim project, tim bill of quantities. To wan gi gimoro ni engineer's estimate. Tiende ng'ato bedo piny mondi kapok budget owuok to ng'iyo ni gini nyalo kawo pesa di. Wawuondo ni wach ndwa nyiewo simu kata mar iPhone. Nyalo bedo roughly gimoro 100,000. Kodi budget 100,000. To you see, constitution okelo ni gik moko tinde gin public. Dwaro public participation. Mani nyiso ni information ni entie e public. Ma the moment mosetim estimate ni ndara mawuok Kajeri kadhi Konyango samoro en $4 million. To engineer motimo estimate ni samoro over estimate. Tiwacho sane ni procurement ikawo the least bidder. Kata kaponi ni makosa moro nitie bilo kuti lakini ng'iyo the figure mikete tender samcha. Koro gini kani public to joka kawo seng'eyo figure. Mane gima ji quote around that figure. Koro onge savings. Mar ariyo, jomoro jo sirkal gi chal gima ji biro ni odwa chiemo. Odwa loso mwandu neno. Kendo ka sani nyoket ni joma bede ministry kaka county luongo ni CC county executive committee member. Gi national government luongo ni cabinet secretaries. Jogi ok bed jo siasa. Gibedo jok mar professionals. Tan gi pacha ka jogi ma koro riche kata koro jo siasa berber kane yier ng'ato MP to bedo minister kendo en minister. Ane koro was kabisa nikech pesa malal ng'eny. Recurrent budget bende ochuchie. For example, counties rarely 10% of counties man gi budget mar development ka 30%. Kisumu county aparo ni wan gi last time wan gi 31%. Kura hoping 69% VS recurrent budget motingo salaries O&M gik ma ok gin development ground. To en wari maduong' kichane nikech mano kar kanyo ma pes lale mang'eny to nego beni watero pesa development. Erokamano nya Mheshimiwa Jakoraro. Wabro kawo yo matin kae to waduoge thuolo mar ariyo ka bende wabro rango ni to wach mar kedo kod mibadhi ni bende en gima ikedo godo e yo mar adieri kosen mana weche ma idhigo koni kod kocha. To wadwango ni to regime mar Jubilee nieri bende dhi nyalo kedo kod weche gi mag mibadhi. Kae to bende wabro rango weche goeko madhi nyime e county governments mopogore opogore. Maendi en kuku mar wach.
asante wacha kwa duge thuolo mar ariyo maindi en tieno mar kuku mar wach kod anje folo mbaka achiel kachiel wantiere kod mweshimiwa e studio kaindi mabende ochung' ne Kisumu North Ward mano Elisha Jakoraro orango weche mopogore opogore mag dongruok e piny mar Kenya kachiel kod sirikane mag gwenge. Achaka rwaki e studio. Jakoraro kane waweyo to nwaweyo weche gweko mag mibadhi kwa wacho ni omenda lal mathoth ahinya kendo iwacho ni sani iri jok makoro tindo kelni CCs ge makoro kwalo omenda nieri moloyo kata kaka ne okete chon. Sani ker wacho ni oikore mar kedo kod weche mag mibadhi. Kendo idwa tim nyaka weche gweko mag rango kaka jotije mag piny owacho dak ngimagi, ni omenda miyudo, mwandu ma in godo, ka bende ne yudo gi e yo makare. Iparo ni kedo mag mibadhi ni ma bende koro sani ochwala ahinya kod apis mar jamin wach maduong' Nurdin Haji. Bende en gima ikedo godo kaka dwarore. Erokamano Jeff. Wacho ni ya support wach ma lifestyle audit kabisa. Yes. En achiel kuom yore mi kedo godo gi weche mag mibadhi. To wach mar mibadhi ko chakore sani. Kata kinde mo ni winjo ka gazet wache, radio wache, ni joma timo mibadhi biro kawo ne gatwa kabisa. History samoro repeat itself. Yes. But aneno ka spirit moro ma the president oketo, kokete tim, nyalo bedo maber. Nikech ok inyalo wuonda ni in ng'ama nye uso mana gwen kamoro nyoro kata nye gotworo kamoro nyoro, in ibiro ni kawuono idonje e sirikal to after 1 week to in gi V8 to the second week in gi ropni abich. I mean kata ketimo wala ok make sense. Ok make sense kata matin. Ok nyal donjo. Ang'eyo ni ji mang'eny biro wacho ni salary ok nyal konyo gimoro. It is true. Salary pok ne okonyo ng'ato e maendeleo moro amora. Gima konyo ji en ohala, to kod weche kata mag pur, kamano. To ok inyal puro kata loko ohala madami profit within 2 days in terms of billions. En ohala mane ma ji te odhi odonje mondo mi ji gima kamano. Bang' sino ohala ni nyaka be en ohala moro mar mibadhi be. Yes. Itimo ohala emigole pesa ni migero godo odi, nyiewo godo gecheni. To ohala ni nyaka bed ni nigi mibadhi moro. Koro sama tim lifestyle audit ni aparo ni kare. Tanto dakenda chaka wat ni jo KRA bende aparo usowa. Go kech. Sani wantie dwe mar auchiel, ji timo returns mag 2017, January to December. But you see, iyudo ka samoro ng'at ma timo ohala maber kata ma samoro nego beni tero returns mowinjore. Turnover mare kata mana margin mare samoro kata bilion 8. Tiyudo ko declare samoro kata bilion 1. Kenda. To raia moro matin mabe gima nyo timo onge. Mogada Nyasaye bonge ni gima nyo timo to onge completely. Iyudo ka kata gima timo return, be kata timo return no be okia. Ok ng'eyo. Yo ko ikete ni anyi in gi pin to kitimo return. Koro wachwadi fine mar 20,000. Mano is unfair. Let KRA come out mondo gin magichak keto gini motegno eka dhi miyo ka joka biro lifestyle audit tich mayot. Koro gino ober to wiwari mare na chiel. Gini kaka seneno ma Kenya ni okora dwa bede ma ng'eny kabisa nikech ang'eyo ni proposal nitie mondo many foreign auditors mondo bring this audit. To kata IBC be nyawa manyo foreigners mokelo kit to be pod wabedo mana gi tabu. Amware ni to be odhi timore yo makare. Ma wach ni ma ng'ane ni wachich kode. To action dhi bedo nade. Kech jiringo chopo kidhi e court samoro ng'ato dhi chopo dhi gajo judge ma kibiro to gima timore onge. Kawuono awinjo ka ni dhi tim ruling kawuono mondo mi suspects mageno ask ka ginyalo wuok on bond kata on cash bail. I'm afraid ni there are high chances ni samoro dhi migi thuolo mondo giwuog on cash bail kata on bond. While ng'ama nyok pala gwend ng'ato. Yes, to ni migi makama. Koro lifestyle audit odhi mbele. To dhi mbele mar adier. Obedi gi madier. Odhi mbele mar adier. Ma ok mare oyuma. To in te paro nade? Otime gi foreigners kuso time gi auditors ma pacho kaindi? Aneno ni kanitie some kind of truth e iye. Kanitie adieri e time. To kochuno kata nyaka foreigners. Nikech adieri makende dhigo. To samoro ikipacho kaindi nonro mathoth ahinya mitimo itime kochake to nitie pressure to kore kanyo chako lal ma idhiero to notime nade to rumo na. Mano pod chalra kata okelo mana foreigners. The extent magi dhiye en timo nonro gi golo report. But implementation pod dhi lai kuom jo Kenya. Ema pod dhi implement resolutions kata recommendations magi the foreigners report. Koro you might even find the charges mimiyo the foreigners
ni malo compared to gi charges mimiyo locals. But kapo ni foreigners nyalo timo maber, I support, because the end result en ni wadwa ng'eyo ni to jok ma chalo gima odwa idho ngas gi idho nang'o. Dibed ni nitie gimoro ma gitimo ma jopiny ok ong'eyo. Another thing en ni to moving forward, ji onego dag nang'o. Ki omi tich, onego idag line man. To Jeff, ing'e ni gini be gima kele be samoro en kaka jopiny osekawo jotelo, sana sana maybe josiasa, nikech iyudo ng'ato ka oyier kaka jatelo, to expectation bedo mang'eny kabisa. Koro samoro expectation gieki miyo koro wiye chwado ni to yawa jang' ayud pesa kumanade ma da maintain godo expectation mag jopiny. Koro terie tembe, jopiny keto dwaro mathoth ahinya kabisa. Koro terie tembe, to ka ji understand devolution completely, mwang'e ni national government magi functions gi, county government magi functions gi. County government kabe wan gi executive, wan gi county assembly, executive kata be wan gi ministers, chief officers, directors, assembly be wan gi speaker, clerk, to gi the workers, to gi the members of the county assembly. Tiji gi nang. And where do we channel our dwaro? To public participation. How is it done? Bejide machop kanyo, mawach ni gima dwaro en magi ma tiluwe. Angadier ni mano yo achiel mitimo go mibadhi. Mibadhi ni itiyo go mibadhi. To mibadhi ni chako nyaka nyathi diom na gine duka na nyiew ni peremende. Mano mibadhi already. It is mibadhi already. So personally, I support lifestyle audit. Neno kan tiyo jod bura mamoko, especially mawuok yo Rift Valley, wacho ni nitiere wich hante wach niri. Ni nitiere community mabedo targeted e weche machalo kamae. En tabu maduong' kabisa ni sama an gi tabu kaka jatelo. To kora ringa dok iro ganda ne joka ma jogi nega. Gino ok ber kata matin. Aneno ng'ato ting muzike. Ko ochopo ni timo na audit. Atinga muzika. Onego bena bedo ready to awacho ni yawa. An gik man go gi. Mana ayudo kama. Mana to gitimo chunguzi. Ka poni an honest adier na ayudo gi. Alura. Ang'o mi aringo dhi ire oganda ni timo wich hunt. An wach manyaye jorit bale gi wacho gi. Aneno ka chal gima gidok e kokun moro ni koro gibedo sana hapa ni giwuoyo kuom deputy president marwa ni gineno ka gima gine me geto gi jogi geto deputy president marwa giwek bedo gi luoro itimatima audit to ka dieri nitie to wachore kaponi no yudo mwandu ne gi yo makare bende sawa MPs ka bedo teta margi sama audit margi chopo gembe gi wach mana margi an bende rit mana mara sama gichopo ira to giketa ni ma yudo nango ma ta wacho te mondo na mango en magi ma mana yudo kama mana kawe loan mana loko wala ni an gi record atimo ga returns meka iga nyasa timo return mara mondo gicheck ero kana nya jakuraro nyisane to wadongi dakika 3 kende nyisane to oganda ma Kisumu North Ward gi iki paro mane keto ne gi ndalo go kuma campaign mage ma ise e chopo to mage ma intiere gi chenro mar chopo to moloyo weche mag pi ne nitiere kod peka hinya e gwenge ma irito. Ero kamano. Oganda ma Kisumu North en kama ber ahinya Kisumu North no endo. En kama kidake tiwinjo maber kabisa. En kama kechongi. Nya wacho ni generally one gi potential mang'eny. Mondo mikoro watigi this potentiality ema nyekelo tabu mathin. To en gima kwa utilize maber kabisa. To Kisumu North chalo mana paradise ok dibi kata mana town. To sama ne awuotho kuom oganda ka kwayo gi ombulu nitiere weche singo mana keto ne gichigni singa 12. To en hai marach ni kanyo wadonje telo to siasa dhi nyaka Dwe 3 tarik 9 Dwe 3 eka siasa koro rumo tok mosruok to kan shake but kenda mor ni sama wekori ni Kisumu County Government loso budget mare sa team CIDP sani koro jinie last level mar timo the budget estimates mondo tere okadhe mae kama koro wasoe gik mane wawacho ka watimo magi kini MC onge gi kiti mora mar timo development. MC rely 100% on the county government, 100% on donors, 100% on other development partners. But I know won't to onge gi kiti motimo nikech mano dhi kelo conflict of interest. Our job purposely and representation chungne jopiny. Aloso chike mano legislation to kod oversight check on to gi timore. Koro gima timore sani award
gin gik mano kadhi supplementary budget. But amor nikech nitie yore masani timo nigi maintenance kendo madhi mbele. Nitie pige masani iloso kendo dhi mbele. Nitie hospital ma itieko. Mostly gin gik mitieko mano chaki to ok norumo. Koro itiyo gi sani. Nikech nawacho ni an kadonje to kadhi wacho ni magi nok giga. Kitimo development area kiki wach ni magi ok gigi. Continue kod gimondo girum. Koro agenda mara mokwongo en ni gik mokwongo gi mondo rum koko chak manyien. Ma gik ma new mostly they appear ADP annual development budget ma 2018-2019 mowadhi kadho tarik 30 dwe mar auchiel 2018 e Kisumu County Assembly. But adwa amor gi jo Kisumu North kabisa nikech gin gi a lot of patience. They are hardworking. Kata kan tie siasa moko mathin nitie jomoko be ma ok accept ga. They always live in denial. But githin to ng'eny ji are patient, ng'eny ji rito kendo pod nigi geno. An bende an confident ni in the 5 years contract mane gimiya, I must be able to point something. Come on. Erokana nya Jakuraro, Manuel Aisha Jakuraro mabende en mheshimiwa mar Kisumu North Ward kendo bende kaka nonyisuno en midusa mano e tich mabende koro ne osomo. Achiel ka achiel agoniro kamano maduong' ahinya mheshimiwa kuom chopo e studio mondo mwatwagi kod jopiny. Kawuok e Lolwe TV Anje Fulomba kanyo kwacha kwared kendo uritu masani.